kod chandruok. Erokamano ahinya. Mano e kinde ma wacho kanyo ni ka doho ero ok ochopo e yo makare. Jaduong' Ajiki aduoke twak kendo machiegni kuom erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani podi ka in county studio marwa ma Kisumu. Nyaka sani walose jaocho Lois Okello bende olero kar ka en ang'o mamiyo ji donjo e doho? Bende ji ong'eyo? Mokwongo ng'ato nyalo wacho ni nitie gima mikayi onge godo ma machielo ma omo ni nyalo bedo gi thuolo mar bedo godo to moko bende kata pon masani nyalo bedo ni gibiro mana kaluwore gi aola. Nitie ote bende moro mantie kar ka ang' warange wacho ni samoro en gima ntiere kodhi ka kwereni ne ok oteme kata in kiteme onyalo bari ndasi. En ang'o manyalo bedo ni nyalo timore? Ji donjo e gini nang'o? To ka idonjo, nitie achiedh nade mabiro kode? Bende iikori makare mar rakruok kode kapo ni oonge kodhi? To ka en e kothu, bende onya bari ndasi koso onya bedo abeda kodi e yo makare? Kama intiere gi lony mari bende ma isebedo go kar kacha, en ang'o mamiyo ng'ato donjo? To bende kaka i break news machalo kamano, ere kaka ikono mikayi ni ero koro akelo nyachira kata ikono oluwo kado mar ang'wen ni ero koro akelo ndiga. Awinjo nying manyien mantie kar ka. Odhi chalo nade? News ni ilande nade nikech bende inyalo wacho ni ipande apanda oko to kipande oko to bende pod luongi ni jadoho koso nyaka itim introduction malong'o to introduction itime nade mondo koro iul ne nyawadu ni ero ametoni. Aya, kachopo korka nyombo. Jaduong' Ajiki. Erokamano. Cleophas adwa ni mondo awachni ni kata mana jaodi mokwongo nochoponi kendo chopo mana kaka gik moko duto ma ng'ato timo e ngimane chopo. Ibiro yudo ni ng'ato ok okendo kata nyaka very late, to ng'ato kendo chon. Ibiro yudo ni nyako moro budho, nyako moro okend chon. Ngima chopo mana kaka lee bende chal, inyalo yudo ni ma roya ma ok nyal nyuol, ma kamano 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 kaka lee. To again ei mano kend chopo ne dhano mana kaka ni kendo chiegi mokwongo cha. Nitimo kode osiep mikone ni wadhi dala muloso weche mochopo kama koro iwacho ni in wadak kodi. To kaka wacho Cleophas ni dhano ng'ama jadoho kata obed mana jadolo kamoro amora ma ng'ama dichuo nitie, ng'ama dichuo ng'ama jadoho, to ibiro yudo ni mama moro osefwenyo kata jaodi maduong' ni osefwenyo ni kamoro in gosiepni moro, in gi ng'ati moro oko. Kik iwachna Cleophas ne ok idwa ni ang'o momiyo ibedo gi ng'at ma ok moro oko to moro in go e dala. Mano penjo ma tek duoko nikech ng'ama dichuo asewacho ni jadoho. Kata obed jadolo, kata obed bishop, kata obed ng'ama nade, kata obed kingi, kisomo kit ja Afrika, to kata obed mana wasungu, iyudo ni ji madongo kata mana prime minister mar Britain ndalo moro ne wayudo ni okano nyako moro e ofisne kuom higni 12, opanda apanda kanyo. Koro iyudo ni chuo te kata obed jasungu kata obed ang'o, obed jarateng'. Chike mag timo ang'o? Chike mageng'o guro wi dhano. Koro ka jaodi ofwenyo ni in gosiepni moro kata nitie e nyako moro ma in go, to ok idwa ni mondo idhi ikete oko kucho, chunyi dwaro ni mondo ikele dala. Ise ng'ado e chunyi ni nyako ni tadwa bedo go dala. To nyaka koro iwach ne jaodi e yo maler ni an gosiepna, adwa ni mondo obi olimwa ka, to kendo an kode gi lengo moro mar mondo odag kodwa. Ok obi yieni, obiro penji ni tang'o ma walak. To koro ing'e ni kanyo nyaka be koro iti gi wach mar dichuo mar reinforce hera ma mari kuom ng'ama ni kani moloyo kata mana ng'ama ikelo cha. Mondo confirm ni ok ibi timo ang'o, ok ibi wite. Koro obiro donjo kamano kendo ibiro bedo gi hocho mang'eny e ot maduong' cha maloyo ot mikeloni. To kaka gimedo dhi, ka ng'iyo osebet, to hera koro bedo maromre kacha kod ka. Koro ok en gimoro manyalo wacho ni nitie formula. Ng'ato ka ng'ato nigi kaka onyalo donjo e doho. Jomoko donjo gi thuon, to kidwaro doho maber, to donj gi mos. Mondo uyuoru, kendo nitie gik matindo tindo mang'eny manyalo miyo ng'ato donj e doho e yo mayot. Kamoro ng'ato odak to onge kod ok Nyasaye ok oparogi gi nyathi. Kamoro koro jonyuol koro nigi pressure dwaro ni to koro ng'atwa ni dwa kare dwa dong' nono ka. Koro iyudo ka ng'ato nyalo hoyo jaode ni we mondo obi obednwa kanyo ka Nyasaye chieng' moro ogwedhe to in bende wang'e ni Nyasaye biro gwedhi. Kendo joluo believe ni kane oket kane ikelo nyako tok nyako ma ok nyuol to kodonjo ni okayo cha mogamo remo cha to machielo maduong' mane ok nyuol ni bende gamo remo. Bende kane kacha ni inyalo yudo ni ng'ato ni kata gi mwandu moko kata duka kata ang'o kata gima chielo ma oromo rito koro dwaro ni mwandu ni adwa naket ng'ane kacha. Iyudo nodwaro yo ka en gosiepne moro oko to koro declare ni ng'ane koro wakaw ng'ane odhi obed kacha. To adwa ni mondo awach adier ni ok en gima yot mondo jaodi oyieni ni koro kele. Nyaka iti gi hocho mathoth. Koro kosedonjo to nyaka ratil nyaka bed koma chielo cha nikech en to ok ing'e ni nyo un kode oko nyo ubayo utimo gik manade utimo gik manade to sani to koro ing'e ni ratil biro idwaro ni mondo orwake maber. Nyaka ibende koro inind piny. Aya. Jatelo. Adani magi kanyo kinde maratil ni odhi piny. Ikete kama chalo nade? Mane kama intiere kar kacha. Kodhi piny ne jogi to koma koni bende koro koso koro kanyo mikele siasa gi balancing e yo makare. Ma ng'ato wacho ni eren koro ok ohere molo machielo. Mane kama iwacho ni meki adek yiero te, mano iseyieri. To koro kimedo mar ang'wen to koro ratil olwar kor ang'wen koni mathoth. Oganda chopo kar kanyo. Make gi kanyo. Ratil kuongo ratil biro lwar koma duong'. Aya. Koro make wuon dala ma nyaka ratil lwar kuome. Wadani make gi kanyo mondo ka aduogo. Aduogo mana iri nikech ka aduogo iri kanyo Lois ang' duogo kendo ang' ochako maknwa gi kutude makare.